osiepwa Jehova majahera kidi majogedo dagi to emolo songi mawa kidi majogedo dagi to emolo songi mawa ilunge ni Nyasaye majangu. Agoyo ne Nyasaye maduong' mar nyalo erokamano kod okinyi ma Jehova mar warruok osetimo kendo loso. En okinyi machielo mar Jumapil mokwongo mar dwe mar 2 e higani. Yesu Kristo ma Ruodh nyalo notimona ng'wono. Achaka chopo ka kod okinyi mondo achaka ler kuom wach ma Yesu Kristo ma Ruodhwa okete chunya kendo kete lewa. Okinyi ni e Jumapil mokwongo ni e dwe mar 2 ni Jehova nochako miya wachne mondo achop gi Lolwe TV ka mana kaka aja yalo pile sama chal kama. Nitie wach mathin ma Jehova ma Ruodha nomiya mondo achaka losego kodi toke kisel winjo miloso yie to wabiro lamo kodi Nyasaye maduong' mar nyalo mar warruok to wabiro neno gik ma Kristo ma Ruodhwa biro timo. Yiena mondo asom wach mondikie Muma toke taler kuom weche moko ma Kristo kete chunya bang'e wabiro lamo kodi Nyasaye. Kawuono asomo wach mondikie buk mar Johana Mtakatifu. Johana en 9 to achako somo e 1. Johana 9 chako somo 1 adhi some 1, 2 kod 3 alafu abiro dhi Johana 10 kod 4 mabende Johana 14 no adhi some bende matin ahinya. Yiena mondo asom wach mondiki. Kane Yesu wuotho noneno ng'at moro mane onyuolo muofu. Jopuonjrene nopenje ni, Japuonj, ng'atni nonyuol muofu nikech richone owuon koso nikech richo mag jonyuolne? Yesu nodwoko ni, jalni ne ok onyuol muofu nikech richone owuon kata nikech richo mag jonyuolne, to nonyuole muofu mana ne mondo ji one teko Nyasaye ka ichange. Wach mar 2 asome buk mar Johana 10 kod 4. 14, 13, 14 mawacho niya, kendo gimoro amora mukwayo e nyinga natim mondo Wuoro oyud duong' kuom Wuowi. Adier gimoro amora mukwayo e nyinga natim. Kului mondo walam Nyasaye. Nyasaye maduong' mar nyalo mar warruok, asemi duong' Yesu Kristo ma Ruodh Galili. Erokamano ya Ruodh Salem nikech okinyi machielo miloso kendo timo. Isetimo maber ne an, isetimo maber n'ogandani misemiyo thuolo mondo bed piny mondo winja. Erokamano Ruoth nikech ija adiera. Wan kod gimomiyo wanyalo goyo Yesu ni erokamano nikech adisebedo jadiera ne ngimawa. Isebedo Ruoth kuom weche duto. Waseneno kod tonga wang'wa. Isebedo jadiera Jehova nyaka ne tijowa nyaka andwa. Omiyo Ruoth erokamano kod okinyi. Erokamano bende nikech ngimana. Erokamano nikech ngima jawinjo. Erokamano kuom thuolo misetimo mondo wabed piny wawinj kuomi. Yesu kawana ka Jehova chung' kodwa bed kodwa. Iumwa kod ng'wononi ka nyingi man gi nyalo yudo duong' mana kuom yie nyingi maler, nyingi mar Yesu Kristo ne Ruodhwa. Amen. Agoyo ne Nyasachano erokamano kod okinyi ma Ruodha noseloso. Asomo wach moro mondikie Muma e buk mar Johana 9 kod Johana 14. To mane wach madwana losie kod okinyi sani toke to wabiro winjore, kwasewinjore to wabiro lamo kod Nyasaye, to wabiro neno gik madongo ma Nyasachwa notimo kod okinyi. Wacho ni mae Jumapil mokwongo e dwe mar 2
tang'eyo ni dwe mokwongo kata dwe mar achiel Jehova nyochung' kodi mineno Nyasaye kod wang'i, kata samoro weche nyotek mochalo kagima isewito yie, to Nyasaye nyobedo Nyasaye momuomo kodi michaki chope dwe mar ariyo. Adiera Nyasachwano ene monego wachak kode kendo dweni, kendo nego muomo kodwa mutie kodwa igani. To Jehova chako ora kodwa wache moro matin masome muma to wachne badwa nalo. Toke wabiro lamo kodi Nyasaye maduong' mar nyalo, to wabiro neno teko mar Jehova mar warruok katimo gik madongo ne joge, kata katimo gik madongo noganda mushie muwinjo moloso yie kuom Kristo. Mumondiko kama wasomi buku mar Johana ni odiochieng' moro achiel Yesu Kristo ne wuotho kaachiel kod jopuonjre ne. Duong' dog ne Yesu ahinya. Yesu Kristo ne wuotho kod jopuonjre ne, kendo ne giyalo wach maber kata gipuonjo wach maber kamoro amora mane gidhiyo. To odiochieng' moro achiel ondikie muma buku mar Johana 9 kama somo chakre achiel kwadhiyo, to ondikie muma niya, ka Yesu Kristo maruodho warruok Jehova moora kani kano wuotho kaachiel kod jopuonjre ne, to neno jala moro, en dichuo manobetie bath yo, ma en ng'at manonyuol ka muofu. To mumondiko niya, eka jopuonjre ne noting'o dwondgi. Apako Yesu Kristo maruodho warruok. Jopuonjre noting'o dwondgi mopenjo Yesu Kristo niya, japuonj, jalani ang'o miyo nonyuole muofu? Nonyuole muofu nikech richone, koso nonyuole muofu nikech richo jonyuolne? To Yesu ting'o dwonde, to Yesu wachonegi niya, oyo ngang', jali ok nonyuole muofu nikech richone, to bende ok nonyuole muofu nikech richo jonyuolne, to nonyuole muofu mondo ji ong'e teko Nyasaye ka ichango jalani. Duong' odogo ne Kristo ahinya. Mane wach ma Jehova omiya kod okinyi, to mane gima dwa nalosie kodi mama kata wuora, nyamera kata wadwa. Iwinjo okinyi sani samoro wan kod gik madongo kata gik malich ahinya mosemako ji, ma samoro oonge kod nying, kata dala kata gweng' kata kenyne oonge kod nying. To Jehova owacho ka muma wacho ni chieng' moro ka giwuotho to girado kod jala moro muofu nyaka ne nyuole. En poko neno kendo poko neno kata kaka dhano chalo, to winjo ka ji loso, kendo en bende nyalo ng'amo dhoge molosi winjo, to Jehova wene ite mondo winji, kata kamano ok onyalo neno. To mumondiko ni jopuonjre Yesu Kristo ma Nazareth hango penjo Yesu Kristo ma japuonjwa, to penjo gi niya, Yesu penjo jopuonjre penjo niya, japuonj, ang'o miyo jalani nonyuolo muofu? Chal kagima jogi noseneno jali kinde mang'eny, jogi ne wuotho to neno jali kaini muofu. Samoro ne ni gweng'no to ni nene kodongo konyuole kaini muofu, to siko muofu nyaka chieng'no. To jogi ne mondo penjie Yesu ni to kuong' mar muofu kata lana mar muofu kata gimomiyo jali obedo muofu kaka nonyuole nyaka chieng' sano, ang'o momiyo nonyuole muofu? To ne giting'o dondgi ma gipenjo Yesu Kristo maruodho warruok ni, japuonj, ang'o miyo jali onyuole muofu? Nonyuole muofu nikech richone, koso nonyuole muofu nikech richo jonyuolne? Koso wach mane manotimore momiyo jali onyuole muofu? To Yesu Kristo maruodha, jal mokela ka, jal moora ka, jal momiya wachne kod okinyi sani, duoko jopuonjre wane wache moro niya, ni jali ok nonyuole muofu nikech richone. Duong' odogo ne Kristo ahinya. Jali ok nonyuole muofu nikech richo jonyuolne. Apako Yesu Kristo maruodho warruok. Jali nonyuole muofu mondo teko mar Nyasaye, apako Yesu, teko mar Nyasaye onen ne kichange, mondo ji ong'e ni Nyasaye nitie. Awacho kod okinyi sani ni wan kod ji mang'eny ma nyaka ne nyuol gisewacho ni wan nyaka ne nyuolwa, an pok aneno gimoro maber, nyaka ne nyuola pok aneno gimoro maber, kendo asedakia chaye, asedakia jara, kendo ji mang'eny ok mon koda. Kata kamano an gima moro masetimo ne ng'ato marach bende onge. Ok ang'eyo gimomiyo ji ok dwara, kendo kata gimoro amora makete lweta gino ok timre maber kata kuog maber. To kawuono kod okinyi Jehova marwa nitie, Yesu Kristo maruodho warruok nitie. Owacho ni nokete kamano mondo teko mar Nyasachwa onen kichange. Wan gi ji mang'eny ma tuoche moko nyogore kuomgi ma gisewuothogo kuom dakteche. Apako Yesu Kristo maruodho chang. Jehova
Jehova mara si uraka mondo change dhako moro kado change dichuo moro kato time maber ne ng'ato mondo nyinge Yesu Kristo maruodho warwo mondo nyinge nego moyudo duo. Mumalero wacho ni Yesu Kristo kono genia ok nonyuole nikech richo ne kata nikech richo jonyuolne, to nonyuole mondo ji one teko mar Nyasaye kichango jalo no. Apako Yesu ahinya. Kukinyi sani wan kod ji mang'eny makata kobeti ode kata koranga kod TV kod sani to wacho ne dira an nyaka ne mama nyola gima ber masene no engima na onge kendo nyaka na donji Kenya na ka onge gima sene no e Kenya ka maber manyalo kwano ni an kod mori Kenya na ji mang'eny osewuotho kendo gisemanyo chang nikech tuoche moko nyogore ngimagi ma samoro gisedhi kuom dakteche osechamo pesa ma pesa rume bengi, samoro nyogi uso nyaka dhok ma dhok rume kul, kata kamano dhok korume kul kamano ok nyokelo chang ne ng'ato kata gino ok nyodwoko da. To ni wan gi Nyasaye mamuma maler wacho niya Yesu Kristo kono jopuonjre ne niya gino notimore kamano mondo teko Nyasaye onen kichango jalno kata teko Nyasaye onen kigolo jalo kamomu kwame. Wan gi jok mokwamo, wan kod jok momoko ma samoro kata kaloso kod okinyi sani to ena jalo mokwamo dira ma kata koware to okwamo jochine mag dala ochwado lwetgi mokalakgi ni en kata ware kata ogola itai machal ka gimodho modhok moro mar polo to gik mabeyo mag warwo gik mabeyo mag polo to konyalo yudo. To kinyi kawuono wan kod Nyasaye manyalo loko ngima ng'ata fucha duongo dogo ni Yesu magodho warwo. Wan gi Nyasaye manyalo timo ne ng'ato ng'wono. Awacho kod okinyi sani niya okodeore ni gisebedo go muda mane, okodeore ni sewuotho kuome kuda juoke kata kuome dakteche machala nade, to ndikie muma ni Yesu Kristo chiemoro kono jopuonjre niya e buk mar Luka muma wacho niya Yesu Kristo kono jopuonjre niya ni gimoro amora mok nyalre kuom yawuot dhano kuom Nyasaye to duto te nyalore. Omiyo kinyi kawuono akelo Yesu Kristo ma duto te nyalore kuome. Awacho niya Yesu Kristo jopuonjre Yesu oneno muofu ma samoro anyuola nosetemo ma samoro dhok rume kul. En jal manonyuol muofu. Ang'eyo malong'o ni janyuol ok nyal yie mondo nyathini obed muofu. Joji mang'eny nyalo temo kod rieko kod teko kod pesa kod dhahabu magin go mondo nyathi obed nyathi kaka nyithi jomoko. Kata kamano mano ok noduoko gino. To ka angirado kod Yesu, apako Yesu ahinya, ka girado kod Yesu kinyi sani ng'ato moro, dhako moro, dichuo moro, nyako moro kata kijana moro ka norado kod Yesu kod kinyi sani mowacho na asefwenyo kuom Yesu mawinjo kiyalo, asefwenyo kuom Yesu Kristo mawinjo kipuonjo, ngimani ok bidong' kaka ne in. Ang'eyo Nyasaye maduong' mar ono mar nyalo, ang'eyo Nyasaye maduong' manyalo dano ng'ato osiko kata manyalo dano ng'ato e dum, Jehova manyalo golo ng'ato e langi chunje mag dala mag siko mag miero mag gunda mag de mag kwiri. Awacho ni okodeore kata gimosetimore kata nonyuli e dala ma onge kod geno ma in bende ni donje e dala no to gini en gima lowi, en gima mol kamodho no nyosema kuwono in bende matiyo dhi kodi. Iwinjo wan gi Nyasaye, wan gi Yesu Kristo maruodho nyalo, jal ma onge gima tamo. Wacho niya gimok nyalre kuom dhano, gimok nyalre kuom dhano kuom Yesu Kristo maruodho warwo kata kuom Nyasaye manochweyo piny kod polo duto te nyalore kuome. Awacho ni kod okinyi niya onge gima ok nyalre kuom Nyasachewa, onge gima ok nyalre kuom Nyasaye. Gima osetimore momiyo pok ichopo e gigi en ni pok irwako yie kuom Yesu, pok ifwenyo kuom teko mar Kristo ma yalo kod okinyi sani nigo. Ing'eyo ni ji mang'eny osehangaika kendo yudo ka jomoko gik matimore ngimagi. Muma ndiko ka ni Yesu Kristo kaachiel kod jopuonjrene orado kod jalo moro manonyuolo muofu, to jopuonjrene korango jalni to gineno ni mondo gipenji japuonj, gipenje Yesu, gipenje ruodho warwo, gipenje wuon teko, gipenje wuon nyalo, wuon ono. Muma maler wacho ni gipenjo Yesu niya to wapenji japuonj ang'o omiyo jali nonyuolo muofu, nikech richone koso nikech richo jonyuolne? To Yesu wacho ni ngang' ok kamano, jali ok nonyuolo muofu nikech richone, bende ok nonyuole muofu nikech richo jonyuolne, bende ok nonyuole muofu nikech richo mne kata richo jonyuolne, to nonyuole muofu mondo teko, apako Yesu ahinya, teko mar Nyasaye mondo nen kichango jalane. Ukinyi sani iwinjo mama kata kono nyuoli e dala ma ji ochayo, ma ji ojaro, nye dala ma onge nying, en dala ma ka ji ong'eyo ni gima ber manyalo wuok e onge, kata jirende kaka dho kanyo to gisiemo dalew kod umgi ka giwacho ni dala ni to ji oranie duto. Iwinjo ka ng'ato fwenyo kuom Nyasaye, jal ma kofwenyo ng'ata obed dhako, obed nyako kata kijana, iwinjo kata kifwenyo kuom Nyasaye kod okinyi sani to Jehova manyar nyalo
Yesu Kristo mo ora TV ka jalo nyalo loko ngimani kendo nyalo timo gik madongo ma piny ok nyalo timo, gik ma fedha kod dhahabu ok nyal, gik ma rieko mar dhano ok nyal, gik ma juke mag gweng'u ka disetemo ma juoga nyotamo pesa ni mutiko to ok nyalo, gik ma dak teche ma kada ka nyidhi China mifuyo kod ndege kidhi manyo chang to ok nyoyudore. Kuom Yesu Kristo ma yalo duto te nyalo ri kuomi. Apako Yesu Kristo ma ruodh nyalo. Okinyi sani ok ang'eyo gimose wach kuomi mane dichuo manong'ere ni en muofu kendo gima nonyalo neno onge. Ok ang'eyo kaka jogweng'u ong'eyi, ere kaka jogweng'u ong'eyi, jodalau to ong'eyi nade, ere gima giwacho kuomi. Kata okinyi sani wan gi Yesu manyalo loko ngimani afucha, wan gi Yesu manyalo miyi wang'i kata ka in muofu, wan gi Yesu manyalo miyi chang kata ka in kod tuo misetemo kod dak teche to tamore, wan gi Yesu manyalo miyi chang makata kisetemo kod fedha kod dhahabu otamore misedong' masikini nikech imanyo ngimani. Wan gi Yesu ratego ruodh olweny, jal maratego, jal marahuma, Yesu Kristo ma ruodh warwo. Iluongo osiep Lazaro ma Bethania, osiep Maria kod Maritha madhako. Iluongo Yesu jal ma wang'o timo thole, jal maratego, jal mapok olo. Ka ng'ato fwenyo kuom Nyasaye kod okinyi sani, awacho ni kod adiera ok awach gima ok ang'eyo, awacho kuom gima ang'eyo maseneno masefwenyo kuome, maseneno gik matimo ka neno kod wang'gi. Kata okinyi sani japuonjna nopod nitie, ok osega ora kayemo nono, bende pok osemiya wachne kayemo nono. Gima ang'eyo kod okinyi sani e Jumapil mokwongoni ni ka ng'ato kata bed ni wik dwe mokalo, dwe manye chako, dwe mar achiel nyo en dwe mar achai, dwe mar nyiero manyo ji nyierie, manyo ji chaiye makagirangi to gineno kichako mwaka marach, giwacho ni jale to bro gowo nade makoro chake marach kamane. Saboro nyithindi nyokwamo kaka dhi sikul onge. Iwinja mama, iwinja dichuo, wan gi Yesu manyalo timo ono. Iluongo Yesu jal manyalo payo yo, iluongo Yesu agola jal manyalo goli e siko mar dala, iluongo Yesu komeko jal manyalo pudhi oko kate siko kate otwodo kate chuodho momaki matek kate langi chunje mag dala momaki matek. Wan gi Yesu ratego, iluongo Yesu rabsubur madhode Juda. Gimose tamo Yesu wa onge, gimose tamo japuonj wa onge. Gino pok aneno, ani gino pok awinjo, gino pok opimna, pok anene muma gima nose tamo Yesu Kristo ma ruodh warwo. Kata okinyi sani duto te biro nyalore kuom jawar. Ok ang'eyo dhako gimose miyo chai, ok ang'eyo dichuo gimose miyo minyi. Iwinjo nyako kata ka nyisomo michopo nyaka university miyudo degree, kata kamano isomi no ok isenene ber. Wan gi Yesu jatego, jal manyalo loko ngimani afucha. Kata kisewuotho de dhako kimanyo dichuo manyalo kendi, in jok miyudo gin mana jok manindo kodi maneno dugi, koseneno dugi to gionge kodi gi aja. Isekwano chuo miluongo churi to onge. Wan gi Yesu ratego, jal marahuma, Nyasaye maduong' mar ono en tie. Iwinjo kijana ikatise kendo to mondo we yaweya kisemo gibedo piny tipenyo ni tang'o matima, ere kama da tonyie, ere kama da yudie resruok, ere ng'ama digola resiko kata gimo makane. Nikech gini chalo ura ji omiyo ji ochayagwe, gini chalo fuo omiyo ji ochayagwe. Nikech kata nyithindo maluwo marabich jogi osekendo ni kod nyithinde utegi, to an ka kendo to dhako dhi adhiya, an nyako bende kokenda to dichuo riemba. Samoro bende awuok kok ang'eyo gimoriemba, awinja unonega wuog e odno. Iwinjo gokinyi sani wan gi Yesu ratego, Hosana jal maratego. Iluongo Yesu omuga mar thim, jatelo mar Apolo. Iluongo Yesu jabarona, jal maratego. Iluongo Yesu ma ruodh Shalem, en kende moromo kata okinyi sani. Apako Yesu ma ruodha. Duong' odogi ni Nyasaye maduong', duong' odogi ni jabura oma ono, jal mo ora nigi teko, jal mo ora gima setamo japuonj ni onge. Kata okinyi kawuono dhako kang'i rwakie yie miwachna adiera, winjo kuom Yesu Kristo maratego, jal manyalo timo ono mondo gweng' one, jal manyalo timo ono mondo jok manyonyiera mondo ne. Muma molero ndiko kania ni jal ni ok nonyuol muofu nikech richoni, jal ni ok nonyuol muofu nikech richo jonyuolona, to nonyuol muofu mondo dhano one teko mar Nyasaye kichange. Iwinjo dhako kata ka in osiptal, in kod midekre, in e wuod kanyo, dakteche osetemo gisepimo kod rieko te, to dakteche pok oyudo duoko kuom ngimani, kata gima timi pok ofweny, gino pok oyudi. Nitemo kuom ajuoke, gino tama ajuoke, nyaka jolemo nyokwalo pesani, ni anono kod lwete ke fwayo. Okinyi kawuono winjo Yesu ratego, jal mo ora TV ka nigi teko, en kod nyalo, japuonjno nigi teko. Kata okinyi sani
awinjo teko ne studio ka, awinjo teko mar Yesu, awinjo ka polo se yaora mondo konye dhako moro, konye dichuo moro, okonye dhako moro mosenyiel ma ji ochayo, dhako ma onge nying, dhako modong e par min gi onge nying, iwinjo dichuo kada liwuodong ogunda kata kar donjo onge. Wan gi Yesu ratego, jal manyalo chungu kodi, jal manyalo loko nyingi afucha. Wan gi Yesu mishinga ruodh olwe. Okang'eyo kaka iwinjo nade mama, ere kaka iwinjo nade dichuo, bende nyalo yie koda mondo bielam nyakodi Nyasaye kwatieko. Wan gi Yesu ratego, ondike muma ni Yesu dwoko jopuonjre ne jali ok nonyuolo muofu nikech richoni. Iwinjo mama, gimi kadhe nok nikech richoni, samoro richo momiyo gini moki en richo mar kwere, mondike muma niya, kwere wano chamo lemo manumu, to nyithindo kata nyikwayo ema koro lekege tho, kata ema lekege tho. Kwan guru kinyi sani kod Nyasaye manyalo golo ng'ate kwamo mar dala. Wan kod Nyasaye manyalo golo ng'ato ikuong mag kwere mag dehe, gik manage timo maricho momiyo kuong lowa. Wan gi Yesu agola, jal manyalo goli oko. Wan gi Yesu rora, Nyasaye maduong' mar nyalo. Jehova wani pokolo nyaka nini mumondiko ni onge richo momiyo jali nonyuol muofu, jali nonyuol muofu mondo ne teko mar Jehova kichange. Dongi yie kuom Yesu mondo changiwa, dongi yie kuom Yesu wa mondo Jehova ni utimini ng'wono. Yie kuom Yesu wa dhako kata nyako, iwinjo, yie kuom Yesu wa manyi somo mipamni matek kirwa kogudu maji owacho ni koro to geno chope dala dakise kelo gene dalau. Dong poki funyu kuom Yesu, jal maratego, jal meyalo Yesu moa yalo wang'eyo, jali ja ono, jali ja tim gik madongo ma piny ok nyal, jal manoyier imondike muma ni Apolo no wale jodongo 24 walo Yesu jatego. Iwinjo Yesu jal ma piny yiego, ene kende ma nige teko kata okinyi sani Jehova wano nige teko, ene moromo. Iluongo Yesu manyakwar obedi, jabura ma ono ratego ruodh olwe, ene kende mowinjore awacho ni kod adiera. Gimosetamo pesa Yesu nyalo, gimosetamo rieko Kristo nyalo, gimotamo juke mabeyo mag dalau Yesu Kristo nyalo, gimotamo rieko ni mar somo Yesu nyalo. Iwinjo kada jachino go kotake tach e dalau kanyo ni gima bero kenyalone, ai kuom Yesu nyalora. Kada jachino ni kori kanyo samo mochwado lwete mokala keni kati wacho ni Yesu wari, kati wuotho kati dhie kanisa ni to in gik mabero kenyalone. Iwinjo jachino mar dalano kato bede onjijo mogani kori kanyo, jachino nong'eyo Yesu jal ma Lolwe TV ka kudu kinyi, ene men ge teko, ene man kod nyalo, jal mano dada langi chunje mag dala mag dhier mag fuo, ani bende na dhier kod adiera gima ber man nyalo ne dala ne onge. To kana afinyu kuom Yesu jal ma Lolwe TV ka, jopuonj no loko ngima na afucha, jogweng' no oworo no kaka Yesu tiyo kadiera karamo warruok ngima to warruok tiyo. Ka ng'ato rito warruok, chiemo na wacho chien ka ni ka ng'ato rito warruok ma warruok obedo maler, ma jalo tang'ne richo, to jalo luro Nyasaye kod chunye ma iye, to jalo neno teko mar warruok tiyo ni nyim wasike Jehova tiyo ni nyim weche matek Jehova tiyo ni gik moko nyalo Jehova nyalo ne. Dong warruok motamo ji rito ji, warruok motamo ji rito omiyo ji wuotho kod gimoro machalo kod warruok, to ok en warruok kata matin. Jok moko wuotho kod gimoro machalo warruok, gima ket kod warruok, lakini warruok to tamogi. Giwuotho kod gimoro machal gi warruok, omiyo giwuotho kod warruok dichayo gi teo chagi achaya, giwuotho kod warruok tiyanyo gi ayanya, giwuotho kod warruok to gine mifwadhi kod dhier mag dala mag shiko okwama kuom gidhiyo kodgi. To kinyi kawuono wacho niya, kang'iwa amua kuom Yesu ratego, miwacho no kinyi tadana wuotho kod Yesu, jal manomaka ni yadona wuotho go, jal manowara ni yadona wuotho go, monda ne teko mar nyalo mar polo katimo na gik madongo. Winjo dhako, Yesu Kristo nyalo, gik mane kweri wuoko chopo ni gichopie, jalo mosefwenyo kuom Yesu, gik manotamo wuonu kane wuonu otagi warruok, gigo ne gichopie kosewari. Iwinjo gik manotamo minu, gik manotamo de kudu kwere, momiyo nyogi tho ka gine jobe fwadhi, ka gine jok modhier, ka gine jok mocha, jok mojal, jal modonjo kuom warruok, ma jal rito warruok obedo maler, obedo maleyo, obedo jal motang'ne rito to luoro Nyasaye kod chunye ma iye, jalo chope gimoro amora mane kwerege kod wuonene kod minene ok nochope. Wan gi Nyasaye maduong' mar nyalo. Ukinyi sani awinjo teko ruodhano, japuonjo Shalima, japuonjo Saida, awinjo polo yawre mondo konye dhako moro, awinjo polo yawre mondo konye kijana moro ma ji osenyiero, ma kirango gima ne tineno ka onge geno. Iwinjo dichuo ne gibed geno ne dalau, iwinjo dhako ne gibed geno ne dalau. Wan gi Nyasaye mar nyalo mar kedo mar umma, gimosetamo ruodho warruok onge. Awacho ni kod adiera ok ariambi asene
neno. Jehova timo gik ma dhano ok nyal. Jehova nyalo shangasai. Gik ma Jehova timo kodim tim gik ma kawaida. Jehova nyalo timo gimoro. Iluongo Yesu galagala. Gimo timo gin gik ma dhano ok nyalo timo. Japuonjwa ni to galagala gik motimo dhiro dhano. Gik motimo dhiro juoke iluongo Yesu ratego. Na juoka mara juoke iluongo Yesu wa. Daktar mar dakteche iluongo Yesu. Yena mara ngima sibur madhore Juda. Jatelo mar polo nyasache muma. Ni moro mukinyi sani binjo nade dhama. Bende serwa kuye munda lami kudi nyasaye. Gimo se yanyino gima jiuse ngigegwe. Jalmani Yesu rado kudi jupunyorne. Jogweng nonge kaka jalmani nyulu muofu. Jalma onge gene dala. Jalma onge kod gene gwe. Nyingi mani lunge go ni muofu makangane. Jalningi mani lunge go mane nyingi manongere. Tu Yesu korado go mumba wachonia. Japunjo wachoni jupunyornia. Jali no nyulu muofu. Mondo teko nyasaye. Unene kechange. Yesu apaka inya. Apako Yesu ainya. Amiyo Yesu na duongi. Jehova yuduong meromago. Ukinyi sani japunjo yuduong meromago. Ukinyi sani ukange ukakiwinjo. Unega lami kudi Yesu ruodho warwo. Jala maratego jala moseora tivika. Uko seora kayem tora mondo konye ngato. Uko seora kayem tora mondo ngato yudie ono. Kudu kinyi sani nyasachwa nyalo. Japunjwa ni tie. Wachi mana soma e buku mana reo. E buku mana Johanna no podi. Johanna parga ngwen. Parga de koda parga ngwen. Mwacho niya. Kendo gimora mora mukwayo e nyinga natim mondo wuoro oyudu duong kuom wuowi. Adier gimora mora mukwayo e nyinga natim apako Yesainya. Yesu Kristo kono jopuonjre ni gimora mora mano ukwaya abiro timo mondo nya wuoro oyudu duong kuom wuowi. To kendo gimora mora mano ukwaye nyinga anatim kendo natim kokoleo. Mane gima dwana wigu kudu kinyi sani ni gimora mora mangato kwayo kuom Nyasaye. Jehova notimo gimora mora mangato kwayo kuom Kristo timo mondo nyingi Nyasaye yuduo. An nyinga okuduo da. Jehova oraka mondo nyinga yuduo mondo konye dhako konye dichuo. Ere ng'at moro moseloso yie okang'eyo kanitie ng'ato moloso yie kudu kinyi. Yesu wacho kama somo mar 2 ni gimora mora manukwa e nyinga anatim mondo wuoro oyudu duong kokadho kuom wuoyi. Kendo gimora mora manukwa e nyinga abiro timo mondo wuoro oyudu duong. Ukinyi sani ere gimineno kinyalo kwayo. Bende nitie giminyalo kwayo kuom Nyasaye. Gimomiyo ji ochai gimomiyo ji ojari. Wan gi Nyasaye kudu kinyi sani. Adwada lamu kudi Nyasaye. Iwinjo mama kata in kod medekre in hospital. Mama Nyasaye nitie. Jehova mokela TV kanige teko kod nyalo. Iwinjo dichuo kata ka in odi kanyo. Tionge kod geno nyithini olalo oko. Onge geno machielo ma in go. Jehova nitie jaduok geno nitie. Iwinjo mama kata kin dhako machielo yal. Usema igigi duto idong kod lweti kifwayo. Ipenjori to en ng'a manokedna en ng'a manoduokna giga. Wan kod Yesu matimore Yesu. Jal maratego jal moora TV kanige teko. Kata in hospital nindo hospital kanyo. Wan gi Yesu majachang jal mi oro tadhiyo. Adwana oro wach mana chang kame nende. Mondo Jehova na Yesu na mondo changi kudu kinyi sani. Duong keteko mar dong ne Nyasaye maduong mar nyalo mar warwo. Adwa lamu kod Nyasaye ukinyi sani wacho niya kinyalo go chunge piny mimul TV. Tadwa ni chopie TV no monde mul. To kokijalo go chungi mi chop kama TV ni tie. Tadwa ni rwaki yie kuom Yesu. Mumandiko niya nigi mora mora manukwaya to anatim mondo wuoro oyudu duong kokadho kuom wuoyi. Gimora mora manutim manukwa kuom nyinga abiro timo kendo abiro timo ka onge kiawa. Mano Yesu Kristo loso kod jopuonjre. Be in gi wach midwa ni kwa kuom Yesu. Be in gi wach midwa ni kwa Yesu kod okinyi mondo Jehova timni Jehova moora ka mondo timni. Awinjo teko kopong'o studio ka. Awinjo teko mar polo kane ka. Awinjo polo kosa lor mondo timo ng'wono. Adwa ni mondo igo chonge piny rwa koda yiewa mondo lam kod Nyasaye mar ono. Kisego chonge piny rwaki yie mondo lam kod Nyasaye mondo Nyasaye otimne ng'wono. Rwaki yie ondikie muma ne jal ma onge kod yie ok nyal bedo malongo ne Nyasaye. Nikech jal ma dhi ir Nyasaye mokwongo nyaka yie Nyasaye nitie kendo en kod gik mabeyo momiyo jogo madware. Kumiyo yie koda mondo lam kod Nyasaye. Nyasaye maduong' mar nyalo mar warwo. Japuonja mi duong' kod okinyi sani. Erokamano Ruoth nikech dhako ni. Erokamano Yesu nikech dichuo ni. Nyako ni Jehova erokamano. Isemiye winjo jatelo isewinji. Orwako yie kod okinyi sani. Nyasaye mar
Jehova ono jalma timo gik madongo. Jehova timne dhako ni, timne dichuo ni, timne kijana ni, timne mama ni, timne dayo ni, timne kwaro ni, timne dala ni, timne tiju ni, timne ala ni. Jehova mari poli ora poki ora ga kaye manono ya iruoda iseke to wachini lewa kende chunya. Jehova wachi weche manikete lewa lelo o kamedo ge maga katachia yo mi ruoda lo wachini mondo wachino tima beno gandani ero kamando wo pene ke chinti poki lokori Jehova kibi lokori in makawuno in manyoro in moshiko. Jehova ero kamando kumshewinja kende seti mono gandani ero kamando godo mo mami yudo moromo ya sai kudu kinyisani yudo miromo go kudu kinyisani mana kumi nyingi malal nyingi barwarwo nyingi Yesu Kristo no gruodoa. Amen. Nagoyo nenya sai madungero kamano an maloso kodi ilunga Bishop Joseph Odindo aja semeka kelo kitmekai ajala mawa aja titnya sai anu wood mosenindo Bishop Patrick Odindo mawudo chuodho Jehova otimo nangono marwarwo o anu wood mama machielo wood mama na ilungo Elena Keo manyaka julo konya mama na Nyasaye mondo gwedhi kaini penyo seme kanyo ruotho tingi malo teme kenda kuom wach ma Jehova noluongo wae mondo wang'e gimo miyo Kristo noluongo wa gik mabeyo ni nyime omiyo teme kenda kiki ol nyaka julu. Nyasaye mondo gwedhwa se kendo an gi dhako achiel an gi dhako madhako iluongo Karen Akinyi manyagem. Jehova osegwedhwa kod nyithindo bura. Kanisa ni e piny Nairobi ka kamiluongo ne Kibera. Wan kod kanisa Kibera kamiluongo ni Katwekera opposite PAG Church. Kibera Katwekera opposite PAG Church ama Kibera Selanga bende wan godo kanyo tok ODM office. Nyasaye mondo gwedho jowo tingu malo nyaka Jumapili manyien. Wan kod huduma machielo bende watiyo giluongo ni Mana Ministries International. Mana Ministries International en huduma makonyo mondo liete to konyo nyithi kiye gedo ne mondo liete puonjo nyithindo. Ka in kod wach midwa ni mondo wakonyie tigoyo namba na kata biro mi namba wa mar office. O Mana kidwaro gi to dhi YouTube timanyo Missions of Mana tibiro neno gik mwatimo kaka wa feed moon kata kaka wagedo negi kaka upunyo nyithindo. Kidwaro Facebook timanyo Mana Ministries International. Email nyaka Jumapili manyien. Shalom. Amen.